Nyakwara Mugiajuang ochopo kanyo sa abirio mar odiochieng' erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi neno weche manyien mag migago waikoni mathoth to mokwongo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Lakini akiwa katikati umeme ulirudi, ndipo ukamchapa akaanguka. Nyathi ma jahigni 15 remo saso e od thieth e kaunti ma Busia bang' sitima chwade e seche mane odhi tuomo pi e aora. Wan gi chandruok mar rech. Wakwayo gavana ni konyalo miyowa loan mimiyo chirni omiwa mondo waom godo rech na. Johala e chiro ma pap Mbuta koro yuago nok mar rech kaka midhiero maduong' mokwako ohandgi. So far numbers za leo tusema ni za kuridhisha, japo bado ziko chini lakini si kama siku ya kwanza. Dul mar IEBC dhi nyime gi ndiko jogo ombulu manyien kata odoko ni kwan ji mandikore pod ni piny mokalo. Nyakwara Mugiajuang mago kachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi bed koda nyaka e giko mar weche manyiena mag migago. Parni weche makamagi bende nyalo neno achiel kachiel kokalo e yorowa duto te mag tudruok mano moriwo Facebook kama ibiro yudowa Ramogi TV, mbui mar X biro yudowa @Ramogi TV, YouTube bende nyalo neno weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Machiegni nyinga Joyce Odur. Jatend migao mar somo Julius Ogamba ojiwo jopuonj mbalariany mondo mi ochung ng'anyo margi moloyo to e kindeni ma piny owacho kod ten migao mar somo osingo mar chwalone gi omenda kaka ne giwinjore e kinde mane gichuoyo kogno e winjruok mar doke tich ma higa mar 2021-2025. Omenda no kata kamano ibiro chwalnegi didek. The negotiations for the 2025-2029 CBA are currently at the preparatory stage. SRC has already issued the negotiating beacons, those are the parameters required to guide the negotiations between the universities and staff unions. In anticipation of these guidelines, the University Forum had convened an initial negotiation sessions from 19th of September 2025 and Saturday 20th September 2025. Although WASU did not attend the initial meetings, they have indicated their readiness to participate once the beacons are provided by SRC as stipulated in their letter of 16th of September 2025. KUDEA, on the other hand, have confirmed and have complied with the court order and are ready to proceed with the talks in earnest. The substantive negotiations for the 2025-2029 CBA cycle are therefore expected to resume from the 6th of October 2025. I would like to inform you that the ministry is actively working towards the successful transition of the first cohort of the competency-based education learners to senior school in 2026. To support this, a range of regulations and procedures have been developed to effectively guide the transition process. I therefore urge you to continue in reorienting secondary school teachers towards competency-based education to prepare them to receive the first CB cohort in 2026. Jalup Gavana ma Machakos Francis Mwangagi okwayo sirikal mondo kas chenro mar chulo anyuola magobila mane owito ngimagi e yor tich ahinya to mago maweyo chien nyithindo matindo. Koloso e gweng' ma Kiakatolwe e woda ma Kola Munda e kinde ik mar Corporal Kennedy Mutuku Nzuve obila mane owito ngimane Haiti. Mwangangi wacho ni arita kwe makare manitiere pachoka e nikech obilago machiwore e rito piny Kenya e pachoka kod e pinje maoko. Jaod bura machon ma Machakos Town Victor Munyaka oseyo josiasa matiyo gi jonjore e ketho romo mag josiasa moko kowacho ni timbego nyalo nyuolo kweth jonjore maket kod mago mane omako mafuanda piny Haiti. Omedo ni kata obedo ni pesa ok nyal pim gi ngima ng'ato, sirikal nyaka kaw ting' mar anyuola mag obila mane otho Haiti. Hoteli yenye imelipwa kila lipia bill in advance. No, that's not time. God will have time for you. Na mambo ya hapa duniani. Alifanya nini huyu Msamaria?
Sasa mimi nilikuwa huwa wa kwenda niitishe menu kwanza nione ni tukaitisha chenye kwa politicians. Na hii si siasa nitasema. Wale politicians wanatumia goons kwa siasa zao. Wajue goons ni kitu mbaya sana. Kwa sababu goons ndio imeharibu hiyo nchi inaitwa Haiti. Tumeona Nairobi goons walitumika. Ukienda mahali pengine unaona viongozi wanatumia goons against other politicians. That is a very bad precedent. Kenya can break down. Mgejua, we are where we are courtesy of security and cohesion and the courtesy of our officers in uniform and others who are not in uniform. Hawa wanafanya kazi. Tuwaombe kila siku. Na ni ombe pia, at least either as a country, we need to, hii familia ni changa sana. Kiangalia, I think you don't look into death over somebody so that you can compensate. Lakini in the unfortunate case it happens, kama hii ilitendeka akiwa kwa harakati ya kazi, ni vizuri hiyo compensation ikue. Ndio at least hao watoto wasome. Nyathima wuoyi majahigni 15 remo saso e od thieth moro e kaunti ma Busia bang' sitima chwade e seche mane odhi tuomo pi e aora kendo weye kod hinyruok marach. Wuoyino ma bende en japuonjre ma winjo tim penj mar grade 9 masira makamano ne ojuko tok poles mag stima gore piny endara e gweng'a mag Endaha e kar chung'od bura ma Funyula kaunti ma Busia. Familia mare koro seyo kambi makeyo teko sitima e pachoka KPLC kuom rem ka ondamo mapiyo tok poles mag stima lwar piny kata obedo ni jogweng'a ne osegoyo lipot. Gidwaro ni KPLC okaw ting' mar thieth mar wuoyino kaeto ochulgi. Ni kwa watu wa Kenya Power ya kwamba waingilie kati, wajue jinsi mtoto huyu anavyotibiwa na waweze kujua kwamba huyu mtoto sasa atakaa namna gani, sababu sasa hivi ako kwa kitanda hospitalini, amelazwa, wenzake wa shuleni wanasoma. Wakati mtoto wangu Gift alikuwa anaenda mtoni, alipokumbana na waze stima zilikuwa barabarani, so alikuwa anapita venye wengine walikuwa anapita, lakini akiwa katikati umeme ulirudi, ndipo ukamchapa akaanguka. Saizi bado angali na maumivu, amekatwa vidole na bado wanataka waende watengeneze kichwa. Anataka narudi theater. Jofuambo majogo picha e boma ma Meru obago ng'anyo kaluwore gi medruok e tema mar monjo kuondegi mag tich kendo kwalo gigegi. E kind dwe achiel wachore ni kuonde tich kata studios mosemonji romo 3 kendo gigo kaka cameras kod computers osekwala. Kaluwore gi jofuambogo, gisebedo ka gichiwo lipot ne obila kendo chiwo ranyisi mar pichni mag wang' dede, to kata kamano onge okang' mora mora mosekaw. Komanda mar obila e gweng'a ma Imenti North Ambrose Chalo kaachiel kod jalup commissioner e gwengego wacho ni gibiro luwo kendo timo nonro makare mareno ni jogo matimo kamano okawnegi okang' mager mar chik. Tumekuwa na shida mingi sana, kila time ni kuibiwa. Kama mimi studio yangu ilivunjwa 2022 nikikumbuka vizuri, mwezi wa 3. Kuna client alikuja, kuna mtu alikuja kama client akaniuliza, mnapiga picha aje, mnalipisha aje na mount je? Nikamwambia kila kitu. Kumbe sikujua anatupangia kutuvunjia studio hiyo siku. Nikampea the information, nikamwambia time yenye tunafungua na services zetu vile ziko. So sisi tukafunga masaa yetu kama kawaida, tukaenda nyumbani. Tumezoea kufungua masaa yetu ya asubuhi, tukakuja tukafungua. Kufungua mlango lijifungua yenyewe.
kuangalia ndani, hatuna kitu hata moja, wametuharibia, wameskata kila kitu all over. Over the few months, several studios including photography and video studios have fallen victim to very worrying trade. Thieves pretending to be a genuine client are walking into our studios claiming they need services. In reality, they are studying our spaces, identifying our equipment, and later returning with duplicate and master keys. Their main target have been our cameras and equipment that are only not expensive but also backbone of our work. All those cases which have been reported, they have an IO, investigating officers. Now we want to fast track from there, and we are taking up the matter at our level. IO awe na mimi na the OCS na DCIO tujue amefikisha wapi na tufuatilie hiyo kesi kwa ukaribu. All those other cases which have not been reported, mukuja saa hizi kuwe reported, you'll be assigned an IO, and sasa at our level tutasukuma tujue hii kesi itachukua how long. Sasa Nyakwara Mugejonga ng'isi ni nyalo luwo weche makamagi achiel kachiel kokalo yore duto te mag tudruok. Ote magi bende nyalo chwalonwa. Asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa e namba wa mar 3 Frank Odoyo wacho ka ni the government of Kenya should disperse money to lecturers' accounts. Wacho ka ni comrades are suffering too much. We are eating and not learning. Lastly, we are paying for fees but not learning. Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology well represented. IEBC idhi mbele kiwacho kae mano ote machielo mar Ouma Nyangoro kanitiere Nyakwere Kobuya wacho ni IEBC nyaka dog mana chien dog mana e chenro mar ndiko clerks machopo kuom jopiny e kor gwenge eka gichop kwanda voters madwarorego. Mago mana moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokalo e namba mar 3 Benta Charles bende ng'isa kae kokalo Facebook nonweyo makare ka entiere Karen Jawarianda Jack wacho nonweyo makare ka entiere Sakwa Warianda Beach. Janet Nena bende wacho nano migago e yo makare Soweto kae. Litna nikech awito Nyamera Florence Ochienga ma en jafuambo. Wachwalo ote mag kuyo kachiel kod lit ne anyuola mar Florence Ochieng jafuambo kendo wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Wakayo madundo aduogo adhi mbele kod weche manyien mag migago kikidhi mabor. Kupata huu wimbo wangu uitwao God is Able, kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *337# kwenye simu yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Duto teka unusi giwachno. Tono kabibet kai kinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Machiegni kendo nyakora Mugia Jwang' e weche manyiena mag migago. Luro nitiere e gweng'a ma Ebusikala e Panga, Luanda, tok nek makoch mar dayo moro ma jahigni 80. Dayo no moyang nyinge kaka Pauline e Sikuri, wachore ni ne ochadh gi beti e ode ka jal mane otimo maundu no ichich ni ne odonjo gi dirisa. Livingston Akasa ma en yuor mosenindo, wacho ni maundu no oweyo gi kod luoro ni margi makamano pok ne otimore e gwengego. Jakom gweng' ma Ebisikala Etala e Nyunelela koro kwayo jaten migao mar arita Kipchumba Murkomen mondo onon chal mar arita kwe makono. Komanda mar obila ma Luanda Richard Asia Ele kod nyawadgi mawuok e Okwach Kich Richard Mburu ochopo kama maundu no notimore kendo dayo dhoji kendo nyaka sani koro gidhi mbele kod timo nonro. Hii maneno ambayo imefanyika kitu kibaya, kitendo kibaya sana ambayo tujaiona kwa maisha yetu hapa. Na hapa Epanga tunataka insecurity ambayo security hamkuna. Tukuweko na mapatrol, tufanye patrols, tufanye nini? Kwa maana hii kisa ambayo kimefanyika kama mwendo wa saa 10:30 kuelekea kama kumefajiri tayari. Sasa hatujui sisi wajane tuishi namna gani. Wale watu hawana watu wa kuishi nao. Serikali ikipenda itupikanie huyo mtu tupate haki yetu. Walivunja dirisha na wakaingia kwenye nyumba yake na hakuna kitu walichukua tu hapo, walichukua maisha yake, wakamkata na mapanga na hadi mama wakati alipelekwa hospitali akaaga dunia. Jambo nasema ni kwamba naomba tu polisi yetu ya Luanda Police Station, visa kama hizi za watu kuingia kwa manyumba zimezidi, lakini hii nayo imekuwa zaidi sababu mama alipoteza maisha. Hizi visa za watu kuingia kwa manyumba, kuingia kwa maboma, wanachukua ng'ombe, sana ziko kwa wingi sana. Reinforcement ikija, mambo nafikiria itatulia. Ni mambo ambayo ametuchafua roho. Mbona uwe mama mzee kama huyu? Inaonekana huyu ni shetani mkubwa, jambazi mkubwa. Hani hajali ni nani, ni mtu wa miaka mingapi, hajali ni nani. Sasa akiwa anaweza kuua mama 80 years and above, unafikiria akipata kijana mwenzake, akipata mzee kama mimi ambaye ningali natembea kidogo, si atanimaliza kwa kendo agino ni bobed ka itimo nonro matut mar yango ni to en ng'a mane onego dayono. Kawadhi mbele ni jaten migao mar pur Mutai Kagwe odok ne chenro mar chulo usuru mar sukari e atamalo 4 kwacho ni mano e achiel kuom yore mag reso sekta mar sukari. Koloso e kinde manochopo e nyim komiti od bura marango chike, Kagwe omedo ni usuru makamano manochak ket e tim dwe mar 7 higani biro konyo e chwalo dongruok. Kata kamano, gwenyruok e paro nonenore e moko kuom jokanyo e sekta no ka dwaro mar mondo mi usuru oidh nyaka atamalo 10, moko dwaro mondo olor nyaka atamalo 1, ka bad migao mar pur to omako chungni atamalo 4 e manikare. Komitino mar Senate biro rango parogo duto motelo ne chiwo ng'eto margi. Morning, Chair, Kenya Association. When you look at best practice around the region, you'll find that Kenya is not exorbitant. Tanzania, for example, has a similar levy at 5%. So it is not that Kenya is, we want to punish our industry, as it were. No, the idea is to support the industry. For once, this is a levy that you own. This is a levy that you can use to help yourself to get out of the problems that we have. A lot of levies are taken and go to the exchequer coffer. This one is not. This one is a levy that comes back into the industry.
Ogai mar duond buch DCP Rigathi Gachagua lero ni jochungi otiko mar duond burano e yiero madundo ochut dhog gi bor gi piny owacho mamalo. Kata kamano e kinde mane oyango jochung mage e yiero no ma ochana dwe mar 11, Gachagua owacho ni DCP otegno kendo biro yudo duoko maber e yiero go. I am a very experienced politician who have delivered 2 presidents to this country, and I know how to make a president. There is no president you will make in a boardroom. Presidents are made in the field. Sindio? So, sisi ni watu ya mashinani. And you must go and mobilize people and inspire them. And you must have content. People must remember what you say 1 month down the line. That is how you become a president. So, sisi tuko hapo. Na tunasukuma ground, and I want to encourage all of you, mukitoka hapa murudi kwa ground. There are 5 options on how you get elected as an MCA, MP, senator, governor, or president. Option number 1, ground. Option number 2, ground. Option number 3, ground. Option number 4, ground. Option number 5, ground. There is no other formula. Duond bura mar UPA manitiere e botelo mar gavana Manyamira Amos Nyaribo owalo kendo chiwo boke no josiasa 16 malaro kombe mopogore opogore e yiero madundo ma ibiro bagi tarik 27 dwe mar 11. Duond bura no geto laro kom od bura ma Kasipul, Banisa kod Mbeere North, kom Senate mabaringo kod kombe mag MCA e wards mopogore opogore e pachoka. Koloso e kinde welo no e log tich mar duond burano mayudore Garden City bore Nairobi, gavana Nyaribo owacho ni duond burano oikore mariwore kod duond buche mamoko mag siasa e yiero mar 2027. Na umoja wetu atakuwa pande ya UPA, lakini tutasaini na party zingine. Tayari party zile ziko willing, there are 8. Tunataka sikue mingi, tusaini mkataba kwamba hatutapigana. So that kama Kisii na Nyamira iko strong na UPA, why should a friendly party feed a competing candidate? That's the way we are moving forward. Ndio tukue tukijua PNU iko strong in Meru, au kama ni Mbasi tuachie Meru, isn't it? Ningependa kuchukua nafasi hii kuambia all aspirants na all leaders, hii Kenya yetu iko shida mingi sana, na hiyo shida sana sana tunasema hatusishi kama vijana. Ni vijana, si ndio? Na wazee kama hawapati leader, msupport vijana. Vijana wakiwapeleka mbio muwaguide. Familia marawera majahigni prangwena maneo itongimane etesendo bila ma kamu muamu e sub-county Makuria West yuago ratiro e kinde malipot mar bero mar ringre rawerano to yango ni nenitiere hinyruok e ng'ute ma inyalo tena kod derruok. Jafambo marwa e county ma Migori George Juma nolimo familia mare kendo losonwa lipodni. E seche ma lipot mar bero yango raweno ma jigi prang'wen manowito ngimane e tesindo biro mar komo muamu e sub-county Makuria West ne nitiere kod hinyruok e ng'ute, hinyruok mane otame yweyo kendo kelo tho mare. Familia mare konyo kelo togo mag oganda pod nitie kod penj mathoth malo duoko. So we finished the postmortem on the body of Alan, and we found that he had asphyxiation due to hanging. So the police officers are still going to continue the investigations to determine whether it was self-inflicted or whether there was some homicidal effect to it. Familia mar mosindo Alan Kamau malipot nobira yango ne tho mar obire yono mar derruok to koro ramo ne idwaro mondo koro tim malong'o mondo koro ng'e adieri gima ne okelo tho mar tesindo bila.
kitendo kwa kweli kimetusikitisha sana, ikiwa ni familia, jamii yote kwa ujumla inayotuzunguka. Tumesikitishwa sana na kitendo hiki. Sisi tunaomba tu, ili turidhishwe na sisi nafsi zetu, tunaomba serikali ifuate mkondo wake. Kwanza huyo askari aliyehusika na hiki kitu tunamuona uraiani, tunaomba pia awekwe chini ya ulinzi ili kesi ifanywe uchunguzi kwa umakini, kwa sababu haiwezekani mhusika akawa yuko nje na kesi inafanyika. Hapo kutakuwa hakuna umakini. Tunaiamini serikali yetu, tunaamini uongozi wote wa serikali, tunachoomba ni haki. From the autopsy we have confirmed that the cause of death is asphyxia, and as the doctor has explained, she cannot tell what transpired before the asphyxia happened. Whether it's self-inflicted, whether it's inflicted by a foreign person, that is up to the DCI. And we are asking the DCI and IPOA to work smoothly, to work swiftly, and ensure they get to the bottom of this matter. And if any individual is involved, any officer is involved, then they should face the full wrath of the law. Familia ni kao tele kod Godfrey Kamau wacho, nigintie kod chich mathoth, kabende, gombo margi, eni tendo bila koro tim nondo malongo, maringi gimane otimore, kawuod gini, pokod kao tho. Mimi nasikitika sana na naomba haki kwa huyu mtoto aliyefanyiwa madhambi kwa kupatikana ndani ya seli ya kumumwamu akiwa amefariki. Hatujui alijinyonga kivipi na tunataka tujue ukweli na haki. Tunaomba serikali tusaidie kupata ukweli wa kifo cha huyu mtoto. Mimi ningependa sana na kuomba serikali huyo askari aliyefanya hicho kitendo achukuliwe hatua na ashikwe, awekwe ndani, apelekwe mbele ya sheria na sheria ifuate mkondo. Ningeomba serikali, ningeomba pamoja na DCI, pamoja na IPOA wote wajaribu kutusaidia tupate haki ya huyu mtoto. Wach makamae bende osir kojo kenotogo mag oganda ka oteli kod Hussein Khalid mabende oseotendo bila kuom orachiel kumachich magitudo kod tho marawerane mondo ng'i kaka chenro mar bero ne itimo e osiptal ma Migori. The officer who was actually or allegedly demanding bribe from the mother to have the victim released was present during the autopsy, asking questions and to an extent even threatening those that were present. This by any means is unacceptable. We want the Kenya Police Service to come out very openly and very clearly to tell Kenyans why they are sending the prime suspect in a murder case to the post-mortem. Jokerotogo mag oganda wach ni gidwaro mondo koro tim nonro gimane otimore mot rawerani kapok ni owito ngimane. Kabende gipenjo gimomiyo bila ne ogolo ringre rawerani e tesendo bila kama wach no owito ngimane ka familia to koro pok ochopo. Also asking, why was the family not allowed to witness or to view the crime scene? The police were very quick in removing the body and transporting it to the mortuary. So there are questions that remain unanswered, and we want the answers to these questions so that we can get to the bottom of this killing. George Juma, Ramogi TV, Migori. Johala mauso rech e chiro ma pap mbuta mayudore boma ma Kisumu koro yuago nok mar rech kaka midhiero maduong' mokwako ohandgi. Kaka jafombo marwa Bill Gates odwar lero, jous rech go ochiwo yuak ne sirikala mar kaunti ma Kisumu gi Homa Bay mondo ng'i kaka inyalo thiedh wachno, gino mabiro miyo gi thuolo mar dhi nyime gi ohandgi ma pile ka pile. Osebedo dweche adek mar biro mar od baraf kata cooling station e chiro mar pap mbuta mayudore e kaunti ma Kisumu. Kaluwore gi mano, jogo matimo ohala mar uso rech e gweng' mar Obunga osebedo gi yot e timo ohelni mekgi. En od baraf mane omuonyo omenda maromo shillings milion 7 kendo konyo jo ohala maromo 200. Pawa kane ka iyudo rech gi chon, nichuni nyaka iwang' rech nyaka sabicho otieno nikech nonge cold room nyaka kete rech. To nyaka ne group mobikan HPLC no konyo wa magimiwa cold room ka sani. Inyaga more kata sama wuoyo sana ne tikawre ina kano kata bang 1 week e kiwange miyo customer kidhi go chiro. Nikech chon cha kani gole e kambi, chuni nyaka iwange ka sa hawo go chiro mapiyo piyo. Kangi we to dikethore bed waste. Ikai ga 10,000 kose kethore dhi ka sling 5,000. Kono koro chon cha wan matek, but gi sani to wachopo kamoro ni ka ingire kata joma oko nyage mora gi cold room ka mwaket ni gi safe.
Kata kamano johala machirono koro chiwo ywak ewi midhiero magisekale chakre lor mar kembe mathoth mag rech e kaunti ma Kisumu kod aluora mare. Loro kembe oduoko chien kwan mag rech mawuok e chirono, gino maduoko chien ohala. Dar wadongi kambi achiel ma en seafood okonyal sabo wa wan dhano 300 wan gi chandruok mar rech. Wakwayo gavana ni konyalo miyo wa loan mimiyo chirni omiwa mondo waom godo rech na mar miumbe mosegole mondo wayang. Kuom mano ne gichiwo ywak ne sirkal ma kaunti ma Kisumu ni mondo keto kenge mar neno ni rech choponegi ahinya to e kinde makare kowuok e dho wedhe ma Kisumu kata maoko kowuok e kaunti ma Homa Bay, Siaya gi Migori. Beta kambi ma Beta ni eno yango rech to priority maduong' omiyo jokongo. Jokonge makao rech no to moyo gi chumbi to tero Kongo kucha. To jo Kenya to ok nyal yudo rech no. Koro wadwaro ni gavana Nyong'o tudrie gi gavana ma Gladys Wanga mondo ne kaka rech no nyalo konyo johala ma Kenya ka. Kata odoko ni gikale midhiero mar nok mar rech ka achiel gi loro kembe, weche mag arita bende gikwayo mondo ridi gino magiwacho ni miyo gi thuolo mar timo ohelnigi e yorno makare. Wadwaro mana ni mondo miwa teko, government omiwa teko gi pesa migolo mag sirikal gi mondo waom rewa e nam mondo wayang rewa kendwa. Nikech wan gi capability mar yango rech no to wanyalo yude ma wayange. Sani nitie rech kidhi e nam to nitie rech mosegolie mondo mang'eny ne odhi mana Nairobi. Wanyalo dino ni reno e dho nam kanyo tikelo nwago ka wayange to mine wagi yudo kaka loko. Mine gi ok lok sani kaka ne giloko chon. Magi duto gipedho ni tend kaunti ma Kisumu kotelnigi gi gavana mondo ne kaka inyalo migi sir. Bill Gates, Odwar, Ramogi TV, Kisumu. Board mar kambi teko kod stima mar nuclear kata NUPEA koro chako twak gi od bura ma kaunti ma Siaya kaka achiel kuom yore mag timo ikruok ne gedo mar kambino mowinjore ochakre higa mar 2027. E twak margi gi spika mar od bura ma Siaya George Okode kod moko kuom MCAs ma Siaya, NUPEA nolero ber mar teko stima manyienno ka giyango ni giseketo kenge mong'ith mabiro konyo e daro jopiny e alwora mibiro chuoge kambino e kind kar chung' od bura ma Bondo kod Rarieda manyocha oseyudi kuonde 8 minyalo gere dag tekono. Jakom mar board no Ngire Lawrence Gumbe olero gedo makamano biro ndiko ji moheo gana par kendo chiwo thuolo mag tije mongirore kochako tich ayanga higa mar 2034. So that they talk to them and there is ownership. We are only urging them that this has happened elsewhere. And the countries or regions where this has happened, safety is guaranteed and development is spurred, and therefore we cannot afford to be left behind. And as Siaya County Assembly, we are ready. We have also agreed with them that in due course we shall be having a more in-depth discussion with them so that we also get the technical bit. And from there we will go to our people, the grassroots, and explain to them what this program is all about, the risks that are there, how the risks are mitigated, and the benefits that are there, and why we cannot let the benefits go. We are committed to building the first nuclear power plant here in Siaya. It's going to be the first one and not the only one, and we are committed to breaking ground before 2027 and having power produced there before 2034. So we are going to have very robust stakeholder engagement. We are going to have very, very robust engagement with them here. And very soon, on the 14th of October, we are going to open our liaison office in Siaya and will be available on the ground for any clarifications to the public. Dul matayo yiero e pachoka IEBC e kaunti ma Kilifi wacho ni podi gin gigeno ni rawere mag Gen Z biro wuok oko kar kwangi mar ndikore kaka jogo ombulu. IEBC koro riwo lwedo gi riwruoge mopogore opogore e gwengego kaachiel kod jopuonjre mag mbalariany ma Pwani mar chiwo puonj kendo jiwo oganda mondo ondikre
mar ni mano ema ginyalo konyo e yor kelo lokruok magidwaro pachoka. Jokanyo mag riwruogego kaachiel kod apisas mag IEBC wuotho e gweng' ka gweng' mar nyiso oganda ondikore ne chenro makamano. Vijana wengi hawajitokezi. Kwanza kwa mfano, acha nijichukulie mimi, rafiki wangu nimemwambia kuja twende tuchukue kura, akaniambia naogopa kuskaniwa macho kwa sababu aamini kwamba anaona ni kama akifanya hivyo itatokea ile wizi itatokea na haitakuwa fair. Wengine hawaamini, wanajua tu bado corruption itakuwa. What is happening is that Eric Omondi amechukua initiative ya to go around the country to all the Kenyan universities and colleges kuhakikisha kwamba vijana wamechukua kura. Wataki kwetu wanasemanga ati mayouth majenzia watapiga kura. 65% of Kenyans are young people. Na sasa nikarealize our young people kuwa collect pamoja ni ngumu sana. Kuwaita pamoja ni ngumu sana. So we are starting from Pwani University. Tulianza shughuli ya kusajili wapiga kura kuanzia Jumatatu tarehe 29. Siku ya kwanza namba zilikuwa ni kidogo, ilikuwa si za kuridhisha hivyo, lakini leo tumekuja Pwani University kushirikiana na stakeholders. Wametuita, wametuomba, wakatualika tukakuja hapa. So far namba za leo tusema ni za kuridhisha, japo bado ziko chini, lakini si kama siku ya kwanza. Ekindeni maduol mar IEBC dhi nyime gi ndiko jogo ombulu manyien pachoka. Paro medo wuok kuom jo Kenya kaka itayo chenro no. Moko kuom jodak ma Mombasa lero ni okenge makare pok oketi mar puonjo rowere, ka moko lero ni en ratich ng'ata ma ike oseroma 18 mar kawo ombulu, kendo kik we thuolo mar yiero, thuolo mar yiero jotelo ne jomoko kaito bang'e gibiro chwalo ng'ur tok yiero. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa Joja Oko koro miyo waler mathoth. Oko kinyalo winja, thuolo en mari. Erokamano ahinya. Wantiere chuny boma mar kaunti ma Mombasa ne kuma kawuono wadwa winje pach jodak kotenore kod wach ndikruok kaka jogo ombulu, to chutho kwang'iyo ni sani endi ndikruok kata IEBC nosechako chenro mar ndiko jopiny, to kata kamano wan jogo mawuok oko mar dhi ndikore pod ni piny malich mokalo. Wang'eyo ni kinde mosekalo nwaneno ka thoth rowere nowuok oko e apaya ka gikone gidwaro lokruok ma pacho kae, to ma ne gikone nyalo mana timore koponi ji ogo ombulu kendo yiero jotelo ma gidwaro. Sani ka noseyaw thuolo mar yawo ji ndikore kaka ombulu, sani endi waneno ka kwan gi podi okobedo maber ahinya. Wawinja ne pach jodak kaunti ma Mombasa ni to ang'o matimore, ang'o miyo oganda kata thoth rowere pok owuok oko mar ndikore kaka jokanyo mag ombulu. Chakana gi nyingi. An gi nyinga iluonga ni Filmon Nyamunga. Ajadak ma Mombasa, adak Changamwe Chahani. Adiera gima timore kuom ndiko wach mar kura sani, IEBC ofelowa nikech igni mosebedo go igni 2 gi nus ka dhano ni mudho. Aparo nuneno ka vijende no wuok oko ka gidwaro haki mamargi. To gima IEBC ofel go en gimoro achiel, nikech de gikawo puonj mondo gipuonj vijende gi nia to gi gima kura en, nikech vijende gi pok giyudo puonj, to de giyudo puonj IEBC do timo gino higa 1 gi nus mosekalogo. De nyithindo gi deno turn up madikoro ng'eny, koro samoro idhi yudo ni ji 10, ji 6, ji 3. Je, wabiro gi kure gi kurano. Ineno ka gini nyalo kelo midhiero mane koponi dhano ok ondikore kaka jogo ombulu, nikech ni lieko ni IEBC ne dwaro ni dhano ondikore chiegni 6.3 to koponi kwan ni ok ochopo, ineno ka midhiero mane madhi bedo? Midhiero to dhi bedo maduong', nikech target ma giketo no tok bi romo. Ndalo moket gi bende chuok, ok nyal gi target ma gidwaro no. Yes. Erokamano ahinya. Wawinja ne pach jadak machielo. Chakna gi nyingi to inyisane ni iparo nang'o korka weche mag yiero. Bineno ka dhano wuok oko mar ndikore kaka jogo ombulu. Yes, ani luonga ni Jared Otieno. An jadak ma Mombasa ka Likoni ward. Mokwongo Joja Oko ndikruok mar jogo ombulu ok odhi maber ahinya e Kenya kae. Gimomiyo ok odhi maber ahinya, jo siasa otiyo gi jo IEBC e yo moro ma mok ber ahinya. Ket ne ging'e ni kijende gi biro chando gi 2027. Ma en mano janja
ma josiasa tiyogo mondo tam kijende ndikruok ang'o ego kura. Kiti sani nyalo wacho nade ere kaka jo IBC nyalo wacho ni gindiko kura to civic education pok itimo neji pok notimore ga nyaka nene mae for the first time waneno ka gino timore e Kenya ka mae eno janja maduong' ging'eyo ni kejo sesa go samako gi koro gimotimo kwa jo IBC ni 2027 kata gitem timang'o to wan kijende gi oriekore negi kejo sesa moko apanu sabedo katiyo kod gi 2027 mondo ging'i kech giluoro kijende gi to bat wang'eyo ni 2027 Kenya se oyie wabiro rudo lokruok maber to koro gimone atemo kwayo kijende giwuog oko gidhi nikre kaka jogo kura kech kura en silaha maduong' emiloko gotelo marach kata maber. Erokamano ahinya. Bwana oko ombulu en a process ok en an event. Sirikal ochako gi the last process e ombulu. Gima iluongo ni process onego chak gi the first thing kaw ji puonj ji mondi pim ne ji ber mar ombulu. Kisepimo ne ji ber mar ombulu ng'ad ne ji kipande kise ng'ad ne ji kipande koro migi ombulu to jogi ochiew gi nindo ni dhi ng'ado ombulu gikia ber mar ombulu. Aluongi ni teenagers ok nyal luongi ni youths kech most of them gin joma ni between 18 to 20 ka koro teenagers gi pod okia ber mar ombulu namba 1 gin samoro gwe man ombulu ni en kakawe tadhi riedo go ka jasiasa tadhi kawo go pesa koro ombulu ni nigi berne kuong puonji berne kose puonji berne gi to ng'adne gi kipande pesa moro boket mar opande chagole oko youth gi ng'eny gincho dhi maandamano kama kata ng'eny gincho wito kipande kane gidhiri ni kipande ne dwara lufu mago sirikal ogolo oko giri ni kipande nono ka giseri ni kipande nono ging'ado ombulu ka giseng'ado ombulu koro girit lweny mbele ka. Erokamano. Ombulu ni oket mabor nyowoyo nikech kumbuka ni ng'ato wuok Chuda biro e police headquarter bute State House mano tek kabisa. Ng'ato wuok Freetown ng'ato dhi showground mano tek kabisa. Omiya kwayo ni sirkal ong'i another mechanism ma wanyalo kawo godo ombulu ni to ka onge taneno ni ombulu ni okele go janja kech kumbuka ni sirkal nyiche obudho higa 2.5 kikone jatelo mar piny ni mondo ket IBC to linga linga oket IBC to linga linga kuom mano aneno ni sirkal mar Kenya Kwanza nigo janja moro matamo jo Kenya e haki gi mandiko ombulu mondo gidog 2027 gidhi githag jo Kenya mane gima neno katimore ombulu onge aneno kombulu onge. Erokamano ahinya Nyasaye ogwedhi. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana pach moko kuom jodak manie kaunti ni ma Mombasa kata mogolo pachgi e wach ndikruok kaka jogo ombulu magikoni nyaka gie sani kwan jogo mosewuok oko mar ndiko report ni piny mokalo ka gikoni maduong' magiparo ni miyo matimore en ni pok ochiw puonj makare ne jopiny mondo mi ondikre kaka jogo ombulu. Wamedo luwo wechegi kendo wabiro medo nyiso janeno mar Ramogi TV kaka weche medo tuch kowuok e kaunti ni ma Mombasa. Ne Ramogi TV nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa kuom twak kod jopiny mar mondo mi wawinja ne pachgi kotudore kod wechego mag kawo ombulu. To kapod wantiere weche mag kawo ombulu en ni duol matayo weche mag yiero pachoka IEBC okwayo jopiny mani kod opande e kaunti ma Kitui mondo dhi okawo ombulu. Ne giwacho ni kwan mag jogo manochopo ndikore kata kawo ombulu ni piny ahinya kolero ni rawere mag Gen Z kwan gi ni malo kipimo gi jok mamoko machopo e apisi maggi. Jogo mapoko chopo mar kawo ombulu ikwayo mar mondo mi otim kamano e apisie mag duol mar IEBC mayudore e kor gwenge gino mabiro miyo gi thuolo mar yiero jotelo magidwaro. Kuanzia siku ya leo kwenda mbele kutoka masaa ya saa 2 asubuhi mpaka jioni saa 11 kutoka Jumatatu hadi Ijumaa Friday ataweza kupata hiyo na nafasi akitembelea maofisi yetu ya tume ya uchaguzi. Na niweke mkazo hapo, hii zoezi tunalifanyia kwenye maofisi ya tume ya uchaguzi ya eneo bunge. Kama saa hii hapa tuko Kitui Central. Nataka kuwahimiza na niwaambia kwamba tumeanza zoezi la kuandikisha wapiga kura na target yetu sana ni wanarika wenye wamepata vitambulisho juzi ama mwenye amekuwa na kitambulisho na hajajiandikisha. Kwa hivyo mkuje tuandikishe kama wapiga kura ndio sauti yenu iweze kusikika. Kwayo nitie ne jo Masai to ahinya jopith mag jamni modak e kaunti ma Narok mondo mi oter jambgi e chanjo.
Kotwak gi jopiny e skund sekondari ma Ola City manitiere e kar chung'od bura ma Narok East, Gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu nokwedo weche malandore ni chanjo mag jamni kelo rach moheo ber. Bende ne okwayo jonyuola kod jopuonje mondo obed akicha ne achudhe mamiyo nyithindo manyiri ich, ka bende osingo ni kedo gi iye ma ohiu e kaunti no pod ibiro dhi nyime. Tutakuwa na vaccination ya foot and mouth disease. Tuta launch tarehe 7 ambapo tunataka kudunga ng'ombe zaidi ya 1.5 milioni ambayo iko kwa hii kaunti yetu. Kama mjuavyo, hii kaunti ya Narok ni namba 2 kwa mambo ya ng'ombe, kondoo na pia mbuzi, ili tuhakikisha ya kwamba hii ugonjwa ambayo inasumbua watu wetu wataenda kusaidika. Kuanzia juzi hiyo kazi ya kurejista wapigaji kura imeanza, na ndivyo uweze kuchagua mtu mwenye unapenda na utoe mwenye utaki. Tafuta kadi yako ili uweze kuchagua mwenye unataka. Chenro mar gero yao mamwache e kaunti Makwale igeno ni dhi konyo e medo pi maler lita moheo 180 pile ka pile e boma ma Mombasa, kaachiel kod ting'o malo chenro mar pur kokalo e kuoyo pi e puothe, rito aluora kod ting'o malo chal ngima jodak makono. Direkta mar bengi ma piny ngima e piny Kenya, Uganda, Rwanda kod Somalia opoyo ondamo ma osego e gedo mar yawno, ka bende notene kanyo kod jogoro mag sirikal. Oneno ni familia mane odar mar gero yawno ochul, ogernegi skunde kod kuonde mag thieth. Yawno kotiek gero to biro konyo e neno ni oganda 1.5 oyudo pi maler. Has been facing a lot of degradation, and so within the project component we have included restoration program where we will be planting trees and teaching farmers on how to do farming in a way that prevents soil erosion. Using the lower check dam, we are planning an irrigation scheme using solar, whereby we'll be able to irrigate 1,000 acres. So we're going to reach over 1,000 farmers, each an acre. So the residents from Kwale County are also going to benefit from an irrigation perspective from that. Then the main dam, again, has another provision of doing 2,000 acres. So we're talking about a total of 3,000 farmers. We are encouraging every Kenyan, wherever you are, per year, at least grow that trees. And that's not a very big request to put. It's something which is good for you, good for the country, and good for the generations that will come. Initially, this water was to 100% benefit the residents of Mombasa County, but a number of negotiations further and back have continued, and there is an agreement for us as a county to use one of the check dams to provide water to our local citizens around. Nyakora Mugejuang yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi kanyo kaduogo taduogo kod weche mag tuke kikidhi mabor. Turquoise waters whisper calm, coral reefs sparkle in the sun, and every sunset feels like a private show. In Malindi and Watamu, the low season is your chance to escape the rush and connect with your partner, your friends, or with yourself. Discover coastal trails, dive into crystal clear waters, or simply unwind as the ocean hums softly in the background. From only 36,100 shillings for 3 nights via SGR, your hideaway is closer than you think. Book today and pay in comfort with Lipa Pole Pole. Visit vutravel.com or call 0703 254 254. VU Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited keluni fuongruok enengo. Corrugated kod box profile kuom ceiling 396 mita. Brick tile kuom ceiling 450 kod Roman tile kuom ceiling 500. Wakeluni mwandu kamora mora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 603 883.
I've had so many startups. I've failed so many times. I always say I'm a master of failure. I actually have a part of my organization, which is performance marketing, where we test failures. So when we're advertising, when we're releasing messages, we do a lot of A/B testing so that we fail quick. Then that way, by the time we actually now start doing the higher budgets, we already know what's not going to work and what's going to work. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.